ya mainega nikech kama nang'o ya wuono ni ya wachake gi sukari ni gipoko ogayo na kech jok ni ywak e iya ma katimre onge ok ane kata kuma ji othoe kata ok owinj kama liel otimore onobugi yani yuda karibu mana mbugo ya uchamore ino kibin kata liel otimore omera kuni liel mago otimore ka utoguro nyama wachamo gimoro amora manyaka yo kato dong manyaka chapat buka kido ni ufuka yakoni chapati cha paka moro ngene lo banga to karite biriso kama ichiemo mi yienga ti waya ka dikech ane maka chapati no sambe jini e deda paro koro hadi tima nang'o to koro ma wanga liel moro nyalo timore diga moro mirangna gima nyalo chamo min ng'ane ni di wuoth ka buoch kendo kaka dereba cha ok riembo maber liel moro nyalo timore gae koro kotimore to chieng' wating'i wadhi kodi watane ma ora dhi rwako lep kata tana siko mani atoko mana ringo to wayadha atoko mana ringo to wayadha kaso Nyasaye bode koro timnwa gimoro achiel onego ketni onego ketni ya kichiemo maber inyalo chiemo kawuono maber to for the next 2 weeks koro kichiemo chiemo manidi koro tiya mano nyalo bedo maber lakini dong nokoketi kamano tapenji sukari ma kana ni misegolo kae na ani keche nega dier oskaya keche nega idhi fwambo piny idhi buyo ka guok koro anatim nang'o odni onge gimoro amora ochakore e 0 nyaka 1 onge gimoro to kimi ma liel moro idhiye yawa liel moro kawinjo kata liete matinde be ng'eny neno liel sana doni chak winjo redio Ramogi kochopo saa 2 iseyawo redio Ramogi iwinjo liete kama liete nitie tambi kona to redio Ramogi no namba adi ya redio Ramogi 97.0 FM biro mi yawa wayawe awinje yawa redio Ramogi mondo winjane kama liel nitie owacho nang'o lendo mag kuyo walando tho mar jo marus marus otho Wolo omera kape mama anja pasta jasani ada bedo mana ja pasta anja pasta ina kodhi yalo echa mapaya uchiel wachako ni mapaya uchiel Yesu biro Jeriko koro iwach ka wacho ni Yesu wuok biro Jeriko wacho Yesu wuok biro Jeriko sawa Yesu wuok biro Jeriko ama unaweza kusema Yesu amekuja na Jeriko sawa Yesu wuok biro Jeriko. Yesu amekuja na Jeriko. Yesu anafufua kila mtu. Yesu wawe wa pastor. Watimnia. Wanjo go picha. Usimini go picha mabe. Simani to golo picha maler. Go gane picha ng'ane kaka wadhi lombo jogini gane picha. Kala. Gaga picha. Ya tukuru mapi. Bas. Kolo male. Wayudo tich lakini kastimo dhi olal. Ere ka kwadhi luoko picha. Koso wagoyi picha kase neno kaso waruji mano wasegoyi picha. Dong kata kitamori to wanyalo kelo ni baadaye kastimo. Mana die. Kastimo duogo dong wanyalo kelo ni baadaye. Simba chani kaya. Simbi dong iketi ofuo. Simba dong liel minu.